Riwruok mar East Africa Collaboration for Economic and Cultural Rights ochako chenro mar kelo kwe e kind ogendni ariyo mawuok e gwenge mag Angata Barakoi e kaunti ma Narok kod Gwitembe e kaunti ma Migori ma osebedo kod ywaruok mar lowo. George Juma leronwa matut. Chenro mar manyo kwe e kind ogendni ariyo mawuok gwenge mag Angata Barakoi mode kaunti no ma Narok kod oganda gwenge mag Gwitembe mode kaunti ma Migori ma osebedo kod ywaruok mar lowo maromo ekas 50 made tong' kaunti ariyogi dhi nyime. Jokanriwruogno mok mano mar piny owacho ma ong'ere kaka East Africa Collaboration for Economic and Cultural Rights kata ECO ka otele kod Betha Kokach maen director mar riwruokni ne obedo kod romo mar kelo kwe e kind ogendni ariyogi, romo mane oyuore kod ogendnigo mowuok e kaunti no ma Migori kaachiel kod Narok. Kitu ambacho tumepitisha kwamba ni turudi kwa mashamba tulimea watoto wetu, na vile vitu vyenye tulikuwa vinaharibika tumekataa kwamba tuende tutangaze kwamba havitarudi tena. Betha Kokach wacho ni tong' mayando ogendni ariyogi ne owinjo kinde mokalo ema ber ka itiyo godo mondo koro kwe oduogi kendo ogendnigi. Recommend that the boundary between the Kuria community and the Kalenjin community be reversed back to where it was before this war started. They have lived in peace when they are observing that boundary. Can they go back? Can the administration allow them to go back to observe that boundary? The boundary, it is a doable action and it's a doable recommendation. E kinde romoni, ogendnigi ne ogolo pachgi ka otende kod gigo mosebedo ka koro jimbo koko e tong' kaunti ariyogi kendo chopo winjruok mar kelo kwe e kindgi. Wakati wananchi wanataka wakae chini hata wakatase watoto, ni kwa nini hii kitu mnaenda kupigana na wenzenu? DC anasema kwamba msikae, hakuna kitu ya kukaa hapo. Hata ma DC wana mashamba pale ambao wanakombolisha. Hiyo kitu tunaomba serikali kuu iweze kutusaidia. Na tuko wazi kusema na tunalia ya kwamba wananchi wako tayari kukaa pamoja, lakini hawapati nafasi kwa sababu ya viongozi wametumwa pale. Gabriel Bibei Menjadak mwoke gwengo mag Angata Barakoi wacho ni giwinjore kaka gidhi puro loni ma ilaro e kinde ma imanyo yo makare matiko yweruok e loni. Agree that everybody needs to eat. So the main issue now is the land and farming, but we've come up with some resolution that we are going to talk to a community to allow each other to continue farming in their farms. And that is something we are requesting the administration and the entire county to come in so that we resolve all together the way these people are going to do their farming. But for the public, I appeal that let's stop war, let's stop name calling. At the moment we have begun a journey. E seche ma oganda giwegi temo keto yore mag kelo kwe e tong' kaunti ariyogi, oganda giseyo piny owacho kuom rem kelo kwe. Tabitha Boke wach ni ogendni ariyogi yande odak kod kwe kuom higni mathoth ka giseyo piny owacho kuom ywaruok mar lowo ma koro inenoni. Serikali imechochea kwa sababu tangia vita vianze havikuanza na mwananchi mwenyewe. Ni serikali ilianza hiyo vita kwa sababu ilianza na ng'ombe, mara ikaingia kwa mashamba. Hatukujua kwamba sasa imeanzia wapi na inamalizia wapi. Ndio ikaleta hii vurugu yote. Nchi wa Angata na nchi wa Gwitembe tulikuwa na amani, tunapeleka chakula chetu huku tunauza, tunafanya biashara vizuri wao na sisi, lakini sasa tumesuiliwa. Hatuna venye tutaweza pita hata kwa barabara tuende tuuze ndizi ama miwa imeosea kwa mashamba. Ogendni ariyogi wacho ni koko mosebedo tong' kaunti ariyogi oskelonegi lal mathoth kendo ber ka koro rumo. Afadhali tuitie kaunti ya Narok na kaunti ya Migori ukutane, tukuja kutanisha, alafu hawa ndio iko na uwezo. Sisi tu tulikuwa ngaya, lakini tulifurahia sana. Tulifurahia mkutano sababu tulielewana. Vita hivi vimetupatia hasara na hatuvitaki kabisa na tutavisahau kwenye kaburi la sahau. George Juma, Ramogi TV, Migori.